Moko kuom jod bura mag Wiper kotelne kod jaod bura Mama Tungulu Stephen Muli koro dwaro mondo mi piny owacho oduokne jotich omenda mane ojuog jotich kaka osuru mar udi manengogi yot. Bang' doho mar appeal ng'ado ni osuru no dhi ataro mar chike ma Thurka kanolose skund sekondar ma Kiumbi. Kamanon jotelo mamoko kaka jaod bura Mama Voko Patrick Makau, Robert Mbui bende noyuore ne giseo sirkal kuom matuk teko ewi ng'eto mag doho. Gimedo ni weg tich mondo mi ochung ng'ado jotich mag osuru no magikoni osekelo dhier ne oganda jo Kenya mathoth. Mahakama imesema, na ilikuambia nikiwa mazishi kule pande ya Kalama, ya kwamba ile kodi unatoza wa Kenya ya housing levy is unconstitutional and it will remain unconstitutional in a democratic country called Kenya. Kwa hivyo wacha kujipiga kifua ukisema utaendelea. Mimi nataka kutangazia waajiri wote wa Kenya nikiwa hapa Mavoko. Hakuna kutoza hiyo ushuru, is unconstitutional. Tafuta pesa mahali pengine ujenge nyumba zako. Mheshimiwa, unajua tumekatwa hiyo pesa miezi kadhaa. Sasa koti imeamua, wewe tuambie mshahara mtaturudishia nini? Ile mulikata mturudishie. Jodak Masi Dundwe